and humble business environment, on be to bedogi the skills also. Get without the skills, we'll be doing nothing. Yes. Skills, muhimuka ahinya. Beli. An kaka nene gimaduong marawere onegomi, the first thing onego gipar ni onego kwongo ngini be en gi chuny mar timo hala. Samori idwa timo hala to be en gimidwaro. Idwaro timo, kasto the second thing wapenjore ni idwa timo hala mane. Kik bed ni ichuni ni tim gima kama to chunyi onge, nikech ka chunyi onge ohala no okibitime gi chunya achiel to bo fail. Kasto nego koro mi opuonji kaka itime, nikech jok motimo business bo koni niande in as much as wadwaro pesa to most of the time ikoniga ni the first business michako kik ikawe gi loan, nikech the first years mar ohala samoro kidhiudo profit. Koro the best thing makwadwaro en pesa, kik miwa loan to nego miwa grant. Pesa makomi tingeni dhi loko kasto ok ni dhi chule, nikech kopono koni ongisi ni en loan, koponi ohala oko pick up maber, idhi udo pesa ni kanye miduoko. Mage gik matero jok matindo depression. Koro nego puonjgi kaka itiyo gi pesa, ibed gi skills. Kasto education, money education nyaka puonji how do you handle money, nikech koponi ami 10,000 sani ni chak go hala to in ngat mane poko mako 1,000, ngeni pesa ni dhi buogi miweno ngeny. Koro nyaka puonjgi kaka itiyo gi pesa, nikech ngat mapok no mulo pesa kimiyo pesa they'll misuse it. Bo yudo ka gigo sherehe sate. Koro nyaka puonjgi about how to use money. Kasto kwa kimiyo gi pesa ni to kiko bed loan obed grant mabo konyogi. Then skills be nyaka migi. Gima itimo Homa Bay County gi iluonge ni fundi mangula cha ber. Iero type of skills midwaro. Kidwa twango wuoche, kidwa bedo tailor, tipuonji to kisetieko puonj timi materials ma you need, tichako hala. Kora paro ni magi gik ma jok matindo onego kony godo. Kawacho na nadwa twengo to miauru gige twengo to yauna kumoro tachak timo tijno. Mane support mane nego miwa hinya skills and grants plus the training we need on money. Tonga winjo bed ni timo magi hie kapoda ntiere kuomi Beli. Ngamo nego bed ni timo gigi chakore, wacho ni it starts at home. Kata in as a person, nikech ngeni age moro kisechopo an adult tichako neno gik moko differently. Nikech sani wachno wuoyo kuom jomatindo ma osedhie mbalariany kata mosetieko high school tok nya dhie mbalariany. Ntiere kind of education mise yudo mawangi yaore inge kumangimani dwa chake. Koro it comes from self motivation. Kata ka in gi mentors, kata kionge mentors to family ni jok mantie aluora ni, kata inya chake gi school, ichak puonji skills school, kata jo nyuol ni inya chako puonji chon ni kitieko idwa timo ngowa wange maber ni tije tinde tin. Koro inyami koponi okayudo tich nyaka ibed gi option 2. Koponi tich mar government ni okayudo kata okondika, there's something I can do gi skills ma I learn either from high school kata embalariany. Koro nego chake from school gidala. Koka wachak government onego bed mani konyo wa. Koro isechopo itieko high school okinya dhi embalariany, wanya konyi nango. Jonyuol boneno nyathini osomo kai okwamo, wanya konye nango mondo okonyre ngimane. Koro it's both ways. Ai kinde mok tuwa kan no kanitiere weche makoro nyiedhore lela. Yes, bed ka ngato nitiere kod skills, ber ka ngato timo hala ma ene mogombo, matinde ni ene moyie ni kuom ranyisi an kaka